Oyawre nyakura muge juang machiegni chenro en mara rupiny ka wachako sani wachako ga kod twak mabedo manago kachiel mar mondo mwarangana ni piny Kenya to ringo yo machal nade chal mar piny Kenya dibedo kata e chenro ni nyinga Cleopas Oluoch jagismo kanya kwar mokio nyaka sango to arango chal mar piny Kenya kidienyo mopogore weche mag thieth mago mag siasa magore telo mag county kachiel koda kama thoth mapon tiere kar kae mar mondo mi warang ni piny Kenya to chung nade kaono warango chal mar piny Kenya koro muge juang bedo bedane kod ng'eyo ni nyaka sani to gin gik mag mochakre kod weche mag thieth nyakoro muge juang nitiere listi mokoro chwal ne okwach kich mapachoka mar mondo mi ochaka ne timo nonro kotenore koda weche gumilieko ni gin mag mibadhi mosebedo katimore ute thieth mopogore to ahinya mago motenore koda okumbano mano mar SHA jok mosebedo ka lodho omenda kanyo yo mopogore kata okang' moro mamalo ahinya ka wacho ni ok en kata mibadhi wacho ni en kuo mano ma itimo e okumbano mano mar SHA mathoth nitiere kar kama bende waikoni wadhi bedo kae ka watwak kendo wanono gi achiel kachiel gi jowa man go kae moting'o jonon siasa madhi bedo godo adek okinyi ma kawuono kachiel koda kain janeno mar Ramogi TV kawuono wadhi chako kae koda sigana mabende losnwa kod jafwambo wadwa Judith Omondi mano kotenore kod mano mar Aden Duale kato bang'e waid thuolo mar koni welo mantiego destu kiny makaono ka gichako mana miyo waparo ka otenore kod gigi duto wadano winje kanya ni welo adek ka mosechopo e studio ang'amiyo gi thuolo mar mondo migi moso bang' winjo sigana makama an ka kod Biliano Jiwa janon siasa Robert Nyasuna janon siasa kachiel koda Kadina Agai mabende janon siasa nyakoro muge juang mabedo kode ka bang' winjo sigana makama molosnwa kod Judith Omondi. Ne telo mar migao mar thieth e lo kumba mar thieth mar SHA kachiel gi duol mapuodho rang'iny mar thieth e pacho ka KMPDC ochwalo oboke mag achudhe ma osebedo ka nyodho migao no e okenge ma opogore ne obila mag okwach kich. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap. And for that reason, the Directorate of Criminal Investigation is hereby directed to move with speed and ensure that all those people are brought to book. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted regardless of their social status. E kwan magoboka 1188 magute thieth madwale ochwalo 998 gin ma owuok kuom duol mapuodho rang'iny mar thieth KMPDC ka 190 to owuok kuom okumba mar thieth mar SHA. E obok ma SHA ochwalo 24 gin magute thieth magisetimo ne nonro magitieko 61 nonro pod ne dhi nyime ka 105 to gin maduol mapuodho rang'iny mar thieth ne oro to ni kod orak gi SHA. SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into 3. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audits have been done, the system evidence is being provided, and it's complete, and we're handing over complete evidence of fraud for the DCI to do further investigation and do what is necessary within the law. E list mar Duale, bende jochiw thieth 12 itudo gi nyayo kuom magomenda mar SHA kendo magi lisen mar chiwo thieth ne jotuo mag SHA. In recent weeks, both the Social Health Authority and the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council have taken decisive action against fraudulent and non-compliant healthcare providers. SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation. Ute thieth ma ibiro yud kod ketho mar tiyo maonge kod lisen ibiro go fwai nyaka $1,000,000 kata twech ma hao higni 5 kama oyako omenda mar SHA to biro chulo $2,000,000 ka bende ibiro magi orak mar tiyo kod okumbano. Judith Omondi, Ramogi TV.
Erokamano ahinya Judith Omoni nyokoromo joma ne sigana mabedo ochako godo twako kinyi makono penjo ka ni kuo makamae kochwal list ne DCI wadhi neno ka imako jok moko itimo nonro koso magi dhi bedo mana ka sigeni mosebed ka itimo e kinde mokalo antiere kae kod jonon siasa mwarange godo gi wang' siasa kod wang' japiny ka warango chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono chaka kod Bilian Ojiwo omoso okinyi ma kawuono chiewe machal nade to mi waparo kotenore kod weche gi duto mokwongo imoso mosa mokwongo aduogo kuom twak manogo kar kae Bilian ichiew nade. Erokamano nyikwara mogi amoso noyawore uru aparo nochiwo maber kamoro amora montie obende ochiwo maber Nairobi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ma en kuo koso ma en mibadhi? Mani kuo to en kuo mosebedo kadhi mbele for long. Aparo ni gima wasebedo kowalak wan kod miluongo no scarcity mentality. Kiyudo yudo ka minyalo chuoyo wiyi matin tikien kinyin kanye kuri kwala osebedo ka kwalre kabisa ma ka wanyalo bedo mage gik ma yandu Gen Z omiyo odhi ndara ni ka wakwalo kamano to onge gima ber mitime ma jopiny neno to en kuo ma bende rach nikech sama ikwale kamano to affect health en gima serious sana ka obedo nu ntiere cartels makwale to okochakre kawuono nikech wanyalo paro ni NHIF nitiere institutions mang'eny maneno o collaborate ma kidhi subtal dichiel to gikawo ID no igoga photocopy every month to indiko report nende dhi subtal koro oken gima ber sana especially kaka country ka wanyalo ga bedo ni nyaka kata chieth kar chieth bende wakwale to kwalo ni bende kata cross ogeno mana ground kere nyaka ibed kod connection malo yaki yud kaka kwalo bende kokin connection malo emana institutions ma go subtande ma pesa yudo no o delay sana nikech gini yongo godo godfather malo manyalo process ni gino koro gijogo osubtande yude to 50% 40% kendo bedo diverted dhi komopogre koro sama obedo ka punishment no timre o kik target to osiptande kendo o target nyaka big fish ma osebedo ka authorize gigi ka timre. Erokamano ahinya Dina Gai machiegni kendo go ntiere kar kae kuo mosebedo ka timre iwacho ni gima osedhi alanda en file moting'o ji mathoth ahinya manie ka ono mana jogo madhi bedo ke mako koso jogo bende magi tudre godo en romo nego bende itimo kar kae odhi bedo ka sinema mokalo mokwongo adwa ni mondo ago erokamano kuom gwela kendo mondo abi mondo apor wach gi jokanyanam geno ni uchiwo maber wan Nairobi kae wachiwo maber wach thieth en wach mathago ji mang'eny sani e Kenya kuonde duto te ineno ka kata e mbui kata e WhatsApp kamoro amora ineno ka odiochieng' ok rum ma ok ineno arambe midwago ne ng'ato matuo to be kidhi kata e mbui tineno kaka ji inyore jopiny inyore kuonde mopogore moko koro kawo ni gin koro girito mana mondo Nyasaye omgi nikech onge kaka ginyalo timo to sani kineno weche matimore e weche thieth to gin weche ma inyo chuny nikech ka ji nyalo tero mibadhi nyaka e weche thieth to kare kaka piny wadhi kanye nikech thieth en gimoro ma en sacred ma ng'ato ok nyal bedo ni dwa noting' pesni mang'eny okwalo to jomoko to inyore kendo ineno pile kineno ka joma nigi tuoche terminal kaka cancer, kidney problems, diabetes ineno kaka ji chandore ahinya omiyo an adwaro ni mondo ministry oti matek CS mani kanyo oti matek mondo jogo momak gi mibadhi wang'ni wadwa ni mondo wane ni okawne gi okang' matek mondo gibed ranyisi ne oganda ni ok wabi tolerate gik machal kamano nikech thieth en gima ng'ato ok nyal tugogo. Remi woni porono sega bedo kanye nikech kai wacho ni imeko to kwane ka itero ng'ato e doho kata kidonjo ne gibura moro motegno nyawni ni kanye nyawni kuonde mang'eny anyalo wacho ni kata e judiciary nitie nyaw anyalo wacho ni kata e weche evidence samoro nitie kaka jitugo
those agencies kaito koro gin giwuok to mano onego ket ni ng'ato kotugo gi gima chal ka thieth to monego ni ogo e bunde kete kamoro mondo ogo e bunde nikech kitugo gi thieth to mano nyiso ni nyithindo tho mano nyiso ni jogo mainyore ok yud gik monego giyudi omiyo ok onego wey mayot mago jok ma e pinje moko tiyudo kiketo gi mane pap ti isuto gi nikech gitugo gi piny omiyo onego kaw sirikal onego bed ma very serious minister onego bed ma very serious modil gi officers ma misbehave. Erokamano. Robert Nyasuna, mondo minister ne obed ma serious. Gik mosewacho gin mana weche miwacho ga mana buoko jopiny. Kosino ka gima tiyo kak mar adier midi wach kata midi kawo e chenro gi duto mag Kirambo kaka dwale loso pod wantie gi dwonde ka wada winyo kamano wacho ka nitiere weekend kod weche gi mag sha. Erokamano ahinya Cleophas Odona kawo thuolo mar moso jokanyanam duto te ni oyawore kamoro amora ma gintie. Wach mar kwalo mar pesa mar okumba mar health kata mar thieth thurwa ka ok ochakore gi sani. Gima nogo kata NHIF piny omiyo NHIF koro ne ineno ka ok nyal bedo effective ne ok nyal thiedho ji moromo en nikech kuo. To gimomiyo meko makama kata mondo luwe motegno mondo bed ni inyalo mak ji joma kwalo noko bedo matek nikech kuo ni chakore gi malo ochakore en program ochakore chaka malo kadhi nyaka piny yudo ni kane olore NHIF kata kane ogolo osiptende moko mane tiyo gi NHIF osiptende nogore piny completely in fact nitiere osiptende mane dhi maber kabisa ma kawuono yawo branch ka kinyo yawo branch ka to kane ofweny gi gi mecho kata gitiyo gi okumbani ma e yo mok ber kaka wadwa nowacho ni kidonjo timi thiedhe nyaka chieng' ino kichaki ibedo discharge tichaki bedo mana admitted tithiedhi tuoche madongo kata samoro ne onge kuom ineno koro kane ogolgi to osiptende nogore piny nikech ne gi survive mana e kuo omiyo CS Duale emokwongo tineno kata kanyocha SHA odonjo to kedwale kanyo tineno ka lweny ng'eny kabisa ma sik Duale nie ginene gazette saduto ni ene mokwalo idwa ni mondo go nikech Ministry of Health nigi gimiluongo ni cartel matut lakini aneno ka Duale ochako gi okang' maber okay pok ne waneno ka nosekaw files ineno kose gazette moloro mokwongo loro osiptende manyocha bedo gi issues go manyocha ichich go ni nyalo bedo ni muonyo pesa mag SHA ineno ko ndiko gi gazette mogo ndiko 40 gi wiye kendo chako ndiko machielo makoro sani koro bet ka ging'eny makae to kawo file 1188 motero ne DCI aneno ni mano en okang' maber mar deal gi wach mar kuo mar pesa mar SHA to gimomiyo ineno ka kuo rampant ma kuo koro liet lich machalo kama en nikech pesa no nitie kendo kakichoke ong'eny oromo thiedho jo Kenya oromo thiedho ma kata sani ng'ata matuo Kenya ka onego bed ni donjo osiptal tithiedhe to wuok ineno ka ok ochulo kata nduru to mano mana ka wadil gi wach mar kuoni omiyo an adwa wacho ni CS Duale onego wamiye the support madwaro kata kaka od fwambo onego wajiwe kabisa mondo mi jogo makwalo SHA odog chien mondo pesa cha obed moromo mar thiedho jopiny. Adoni mondo med kamano otieke no ni nyaka wajiw CS Duale nikech tich motimo pok notimore sani eko chako time to en tich manochakore kuono nochakore chon kako wacho no omiyo kobi bedo mayot nikech iwacho ni corruption fights back to waseneno kaka indeed corruption to fights back omiyo wan kaka jo Kenya un kaka media un bende onego umi CS support mondo eko otim tijni
motieke to a logical conclusion. Nikech ka waweyo kamano to corruption fights back. To jogo gin cartels ma osebedo igni Afya House. Toyo gi tieko gi ok yot. Omiyo nyaka wariu lwetewa ma wajiu CS ma wane ka thieth ma Kenya kae en thieth maber ma ng'ato ang'ata nyalo yude samora amora e bei moyweyo. Erokamano ahinya. Nitie gino mane Duale wacho, adwa winje kato bang'e awabie kae. Duale nowacho kanyo mokwongo ni sitishiki wechego mag SHA kendo wacho ni oko dhi ng'itne kata matin. Kato bang'e wacho ni bende oko dhi resign. Wacho ni won't resign e wechegi mag SHA. Jogi nyako deal godo achiel kachiel mana ka korangogi. Wawinya duond ariyogi ka Duale loso ka kato bang'e waduogi. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi nijiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii. Ule ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Unaona mtu ana claim pesa ya kwamba mama amepasuliwa tumbo akatolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Watu wamekuwa matajiri wakikula pesa ya wagonjwa. Mimi ni msema ukweli, mimi ninasimama na haki, mimi siwezi kula pesa ambaye si yangu. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga, sasa mimi nimetoka government printer, tumegazeti 1300 na turudi nyuma. Biliano je wacha kodi. Wacha ginjok magi mantiere kar. Kadipo ni Duale omako kumoro marach. Number 1, health sector en achiel kuom sectors man gu pesa mang'eny kabisa kabisa. Nikech king'iyo SHA almost kila ng'ato en pool ma kila ng'ato ntiere iye. To bende iseneno president osewacho pesa mobedo mo contribute ga every month. Koro gin pesa mang'eny. To king'iyo okana luong nying but antie kodo wat na moromo ne tiyo no jasiasa moromo ne daktari. To ne ni bunge. To ndalo mno tiyo ne no ing'iso gin weekend ntiere target ma nyaka bed a number of people ma nyaka bedo admitted whether they are there or not there. Koro sama Duale wacho kamano ntiere joma ntiere bunge mantiere kod osiptande mantie magin daktache, ntiere joma ntiere bunge bende magin go negi osiptande collaboration kod osiepegi mondo gibed kod influence kaka ginyalo influence yudo pesa ma shano. Amora ahinya nikech aparo no Duale ose grow politically. Ntiere stage ma kisechope to onge gima badhi, you have nothing to lose. You have no one to please apart from the president and doing your work. And bendisene no Duale osego sana kuo ki ninima nene kanene ni ministry mo pogre. Kura parone ni uchopo kani wacho I want to prove you wrong that mimi ni mchapakazi na katakuoni mna wokigo nene ni wach job madwa goyo. To king'iyo bende ministry ma health cartels o chakre do gate kidonjo. Iseneno ka ji nego nyaki osiptande. To gigo kinyal timre ka onge connections mantiere within hospitals. Koro en cartel motuere kabisa. Kebe nen wiring mitimo en cartel ma okinyal neno gima dhi mbele koko chande. To since no wach ma health en iluongo ntoge kuo. We want to encourage CS Duale nikeche kata mana dayo mani di village kabisa watch ma health watch ma shano affect to ko weyo no kelo tugo kamani to subtende wama ongo connections mantiere gwen kuchande mabro safa at the expense maru osiptande mag jo siasa mag jo man kod connections. Koro amor ke kamane stand but I hope ni nikeche mara mingi chakrega kamano list bukel baba alafu daka mogik to yido ka koro kendo se drops jinga no se yapo ngano kendo se dokitich. I hope no mani stand mwadwaro and this should be an example to all other ministries ma katende otuere. Erokamano ahinya. Dina nitie gik mathoth matin ahinya wach mar Duale no bende kama intiere kacha achiel kachiel to mokwongo
ng'ama deponi dwaro dwale mondo mi owuogi apis nikech gini omak karaka deponi ochako top iwacho ni rech kachako top to chako top gi malo kama entiere karaka gima dwale osetimo nyaka sani kaachiel koda ka jogo mantiere kama moko nwa penjo kata ne en mana losa kose ni machal nadero koro nyiedhore lende jok madwani owuogi apis ma bende idiro ka gi josiasa ma koro sanotisore gi nying mara Kenya moja kata Kenya mpya mantie kanyo gi jotelo moko ke kaunti ma Nairobi karaka ang'o winj duond gima biro mbele kata mokwongo wach modwale wacho ni en ok odhi wuok karaka dipo nomako kama ok makga. Obviously, onyono tielo ma samoro ok nyon ga, ma pok no nyon, matimo kaka dwaro. Emomiyo ineno ka nitie tungni, nikech ng'ato ka temo timo gima ber, to an aparo ni onego jiwe. Ok aparo ni onego obaye gi kite. Aparo ni cartels go osebedo higni mang'eny ma negiparo ni gibro meda bedo. Sirikal ka sirikal biro to gin gimedo mana bedo, gimedo mana timo gima gitimo. Ing'eni kaka wacho no nitie nawinjo ni nitie jomoko matiyo kata e ministry no mako mi transfer to kodhi orundore arunda kanyo moduogi kendo oyie kata manyo jok maricho mondo ohiny ng'ato mondo bed e ministry no nikech kanyo emochieme to dangi chiem kama ki timo gima rach kata ki itimo mibadhi to ng'ato hinyore nyaka wabed gi integrity e tich ma watimo. Ing'eni sani chapter 6 wiji owil go kendo ka winjga kata ka jotelo wacho wach chapter 6 ji odok kaka comrade wacho ni ji odok adoka kaka ne ji nitie ni gik moko kamane kaka Kenya en ok wanyal weyo gik moko ni kamane kaka Kenya en. Nyithindwa bro dak nang'o ka sani ema ji hinyore kama to nyithindo bro dak nang'o. Omiyo an kata opposition ing'eni gin gimanyo cheap shots to the fact remains ni dong kata gin giwacho ni gidwa tiyo ne jo Kenya koso gin gi another set of Kenyans ma gidwa tiyo negi. Samoro be onego bed ni opposition be jiwo sirikal gima sirikal timo maber madwa konyo jopiny kaka gir thieth ni to nok onego bed ni gibayo wach no onego bed ni gi add value gimiyo sirikal more advice kaka onego kony jopiny nikech jopiny go ema gimbe gidwa ni mondo gikony onge jopiny jo Kenya moko magin go kamoro. Omiyo an awacho ni en tich jo Kenya duto te mondo jiw duale ochunga kama ochung'e no ema ochung'e kik owuogi nikech jopiny ng'iye kendo nigi geno kode. Erokamano ahinya Robert Nyasuna. Irange achiel kachiel tirango ni nitiere siasa ma bende osechako donjo iye ka e kinde migoruok kod mibadhi mantiere migawo mar thieth to siasa gidonjo kendo kaka josiasa giloso kar kae adani waranga ne mago josiasa ma bende oloso weekend ni mano kama oting'o jotelo mago mantiere kae kaunti ma Nairobi ne giloso ka gintiere oko jo Kenya moja wanya winjogi ane kaka kata winja ne pachi nikech bende nitiere kaunti moro ka mantie list ni mathoth ahinya kirango list duto jogi mogolo e counties mamoko wawinya ne kata waduogi. Nation of Honorable Aden Duale, the CS for Health, for number 1, conflict of interest, number 2, complacency. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. Moko kuom jotelo ma bende loso kar kanyo to moko bende iseyo kuom wechego mag bedo gi conflict of interest. Jotelo ma bende nie siasa nitie kod osuptende gi bende nitiere kar kae weche mag mibadhi ma kata kopogore kode nitie machielo madane mondo mi bende imulna kanyo ka eriwe kod mae. Nitie kaunti miluongo ni Homa Bay. E listi moneno mathoth kaunti ma Homa Bay osuptende thoth e iye mos ma ok otudore gimoro amora gi apis mar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga to en mana penjo ma bende penjo kar kae ang'o ma deponi notimore koso Homa Bay ema deponi odonjo listi marach
are chon osuptal maduong' kaka mano mar Matata no an ka kod report mare to kutendo kata gi SHA mare obedo ogole mane register nikech onge lesen mano malong'o to ma osuptal mosethiedho ji oyugis kuom thuolo malach ahinya ipen ang'o matimore kar ka en ng'okni moneno kuom ng'a to rem ni chopo kanade makwado e counties duto ma Nyanza Homa Bay yudo lore osuptende mathoth ahinya bomaki gi buok moda gini iti e kaunti ma Kisumu ya mi aparo erokamano ahinya Cleophas mokwongo gima dwani mondo ang'e ni SHA e okumba maduong' mogik Kenya ka man gi pesa choko mar pesa mang'eny moingo okumba duto te kati wach mana ni Jubilee kati wach mana ni mane kati wach mana ni mane to pare ni joma nigi okumba mamoko mok SHA ni dhi osiptal maber kendo wuok maonge wach moro kendo okumba mamoko gi onge kuo kendo ka kuo tin kabisa nikech ing'iyo gi matut kendo iyudo ka marwa mar sirikal ni emineno ka kuo ng'enye kendo kuo donje matut kabisa moko adwani mondo respond e wach josiasa matemo wacho ni nitiere conflict of interest gichiwo evidence sani koro ji dhi ka police cho dwalo setero files gi ka DCI gibede ka gin gi wach wawe wach mar press conference saduto ka nitiere kama gineno ni dwale conflict tiende niya in mitiyo office to in ema in go osiptal ka gineno kama dwale nie go osiptande moro kata wadgi moro kata wuon gi moro kata ng'ama nitiere go osiptal to yudo SHA e yo mamalo kata yo mokoluore to gitero wachno ka police. Mar ariyo en ni ng'urgi no be ok rach nikech mano be mago toch e wang' dwale gi ofise mondo ka dibed ni gin ma giywecho to giywecho maler gibende gich onge ng'ama biro bedo spared kata mana joma tiyo gi dwale go kata joma tiyo office Ministry of Health be nyaka ng'i matut mondo ng'i ni to gin ma gilawo jini be giler omiyo jogo be wa encourage gi en mana niya kik wawuoya ni wagaga mbaka ni en wach mindira dira. Mar adek Cleophas an gi pacha aneno ni ng'ata moyude list ni ne nigi makosa mar kwalo onego gole chuth e wach mar SHA mondo obed funzo ne obed kaka puonj ne jo osiptal mamoko managers mag osiptende mamoko mondo kik kwal SHA mondo kik donje wach mar SHA kaduoge wach mar Homa Bay raise mokwongo gima dwani mondo ing'e ni Homa Bay in terms of registration Homa Bay County in terms of registration mar joma osedonje SHA en namba 11 e Kenya mangima nyiso thieth gi SHA e Nyanza en namba 1 in terms of registration miyo kadibed ni nyalo bedo ni makosa nitie to makosa nyalo mana bedo nikech ji ng'eny compared to counties mamoko ok kwan mar ji en kwan mag osuptende makwalo jopiny nikech kae mantiere en kuo aching kapok abiro ir bila ema koni niya ha ikwelo nikech ji ng'eny no okwel nikech ji ng'eny lakini jomoro register ng'eny nyiso ni for example kani wacho kata ni dwa compare Homa Bay gi Wajir for instance tido ka jogi joma ose register gin ji 2,000 to koni ji 200,000 nyiso ni jo osiptende ma receive joma nigi SHA ng'eny maloyo osiptende ma receive joma nigi SHA e counties mamoko nyiso ni kama kosa nitie to makosa nyalo bedo mana kuma ji ng'enye koni maloyo kuma chielo ok ni awacho ni kuono en gima ber. Mar ariyo king'iyo ni en mana wach mar osiptende ma private osiptende ma private onego ng'i kabisa in fact an gi pacha onego wayo SHA ni wachak mondi gi osiptende ma public mag sirikal mondi ma waneni osiptende ma public gi oromo ma pesa ni oromo gi koro ka wachak wadhi osiptende ma ginene osiptal mar Achuonyo mane jatend piny Kenya oloso ka entiere Homa Bay macha mar ji giwegi koso macha mar sirikal macha achiel kuom mang'eny e mathoth mantiere to bomi buok nikech ma osiptal monego bed ni kendo rito jopiny mantiere alwora ma oyugis kirange e yo makare to gino ok chopo e yo makare kata kaunti ma Homa Bay nikech kuo bilen mantiere to japiny tiere kata wacho ni tuo matin in gi tuo mar sukari odhi opimi sukari gima tie kata ma direct mitimine nang'o admission tikene bed admitted kinde marom nade e kinde mana dier kendo wechego aparo ni dwale otimo maber kuom go toch kanyo kabisa kendo koro ji biro tang' ka idonje kuo to koro mano wachni ibiro mana ginene ibiro mana kendo jok manyocha timo kamano kata mana Achuonyo gin jok manyocha osegol moket kando
makoro kel joma nyien manyalo tiyo ka kwalo. Erokamano. Billy, aneda duoko mano koso winyo mag josiasa ni moni mantiere kar ka. Nikech gimoro ma Sifuna wacho madane mondo mi duok ka sama nyako. Ketwari dadwa na wacho ni jadolo ni labda Homa Bay waseneno connection ma Homa Bay osebedo maber ahinya gi sirkal. Koro nyalo bedo nu Godfathers osebedo mang'eny sana. On a light note. Siasa jabedo. Wawinja ni gima Sifuna nowacho ka ntiere yo imbo mar piny Kenya weekend ka kod jo oganda moko twa kod jo matendo. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. When you are throwing answers right, left and center, Duale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Kwa sababu Ruto ameshindwa kuwatoa, sisi tutamtolea watu. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha wa Kenya wakiwa hai. Hakuna pesa yoyote inaweza potea hii Kenya kama rais ajui. Hakuna pesa yoyote inaweza potea kwa nyumba yako kama wewe ujui nani ameiba hiyo pesa. Ukweli uongo? Mtu yoyote ambaye anachezea project ambayo inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida, huyo sio mtu anafaa kukaa na wananchi wengine. Unajua kulikuwa na ukora mingi sana ilikuwa inafanyika katika ile ilikuwa inaitwa NHIF. Unapata mtu anafungua ka clinic kama hapa Makindu na analipwa pesa mingi kushinda hata Makindu level 5 hospital hii yenu iko hapa. Na mpende msipende, cartels wa SHA watashikwa wawekwe ndani. Cartels wa bunge watashikwa wawekwe ndani. Cartels wa magavana mumeona. Nitegi Silvanus Osoro ng'eyo ma wakia. Cartels mane bunge, cartels mag SHA, cartels giduto ka bantiere billion antiere iri karakachiel kachiel. Iwinjo kanyo gi Sifuna bedo wacho Babu Owino kod Caleb Amisi. Jotelo giduto makore duokruok machakore en duokruok mar siasa e weche makedo kod mibadhi. Political responsibility mi wacho ka ni jotelo gidhi bedo kaka ting'o ahinya Duale ka dipo ni jobunge wuoke e recess. Ma to en mane e kinde gi mwalosen. Erokamano ahinya. Number one, cartels mag bunge, kwachako cartels mag bunge. Generally politics, especially institutions madongo go osiptande. Ntiere jomiluongo ni lobbyists. Ma sama ntiere mswada madogo kata ntiere mswada monego bed influence, ntiere lobbyist ma bet and generally okpona kata mana Kenya kende, everywhere ntiere institutions kama go ntiere lobbyist. Koro nyalo bedo ni jogo neno nu team Kenya Kwanza maparo nu osebedo kaka lobbyist ma ginie mouthpiece mar jok ma ok nyal loso issues go. Number two, aparo ni kata mana agenda maru Sifuna girien correct nikech king'iyo number one kapod nyoro list gikowok nwantiere kod issues ma wanone ni gazeti pile 10 billion imepotea, 5 billion imepotea. For that nyaka bedie kod gimiluongo political responsibility nyaka ngato dhi e piny. But Duale o step forward bongiso gin bwana I have been working behind the scenes to magi jokuoye. So I can't take political responsibilities kase kelo no joge nikech onge kama oketie nying Duale no sebedo kakwalo. But role mare e ministry no nyen mar make sure no ngiso man magi joma kwaloga. Kuro anamiyo gi DCI neno kanyo parade DCI parade EACC. Let them also take responsibility. But at the beginning, he needed to take political responsibility. Nikeche jo Kenya miye position no mondo ochungwa nwa pesa mar shano. Yeah, kuro magegi kamapano ni dhimbele. I hope ni the next one obro neno ka heads are rolling. Nikeche some heads been roll kendo waduogo mana kuome mondo take political responsibility. Dago miwaga miye list mani a list oloro subtande to in the next 1 month kendo subtande goyao kendo pod shaji kwala. So if there is a responsibility obedio subtande go at the same time jokmantiere office ma mosebedo ka collaborate kod office go bende waneka heads are rolling. Erokamano Nyadina. Namedo ni kikwa bed kaka joma nigi companies mag bus masiko goyo jopiny piny ma ji mang'eny tho
kaito inyisowa ni ibro deal kodgi kaito gidhi gichako giyudo yore moko mopogore, giwuok ginyiewo bas manyien kendo gineyo giloko mana nying. Gigi obed ni waseng'eyo ni jogi ni obedo gi mibadhi, magi e jok makelo shida e yor thieth. Du kako wachono, Duale osetimo mare, en koro rito ni DCI otim investigation ma jogo maki matwegi. To ing'eni samoro jogi riek, ging'eyo kaka gitugo gi judiciary. Gidhi gistop gik moko, gidhi gitiyo gi yore loopholes matindo mawegi. To kosewegi, to bang' higni kata ariyo kata achiel, to chako oyawo kamoro. To en gima lit niya, ni kendo gima thago chunya niya, ni joma timo kamagi gin jomosomo. Ni yani the cream de la creme of the nation. Ivy League trained, jok modhi skunde madongo. Ni ema engage gik machal kamagi. Inyalo bedo ni in doctor, to ing'e ni gik machal kamagi timore, iyie ni gitimore, tisomo. Kitimo kamano tisomo, to jomoko dhi e skul to. Omiyo onego wapar kaka kaka a Kenyan, onego par ni how are you adding value to nation building? Sirikal to inyalo go gi kite pile, but in kaka Cleophas, kata kaka Dina, inang'o mitimo mondo piny odhi nyime maber, eyo maber. Erokamano ahinya. Jadolo, nitie gik mathoth mantiere karka. To winjo ni gima ne Kanja gini owacho. Mano Douglas Kanja, ogai mar obila, Duale ne ntiere karkanyo kaachiel koda ka ogai mar DCI, Amin Mohamed, ma bende uloso achiel kachiel odiochieng'no manyoro. Files gi koro ka giseyudogi, gichom kodgi kanye. Koso wacho ni files gi bende kokelni, tionge gimitimogo. Gichalo mana otese machal ka mosetiek som, to koro idhi bogo mana ring'o, kaka nowacho kinde mokalo gi jatend piny Kenya, Uhuru Kenyatta machon. Wabija ndesani nyamkoda mwaja. All the perpetrators, be they facility owners, or doctors, or patients, face the full force of the law. And these facilities are categorized into 3. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audits have been done, the system evidence is being provided, and it's complete. Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law. This exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted. Gik mathoth mabiro kiwinjo ka Amin oloso, Kanja oloso kod Duale oloso. Wagolo Duale kata picha ni warang mondi gima Kanja kod Amin bende owacho kanyo. Magi jok motelo ne weche mag obila pacho kae. Statement moko magi chiwo mokwongo. Jadolo ineno gi yo machalani. Be japiny nigi geno. Magi jok manoloso mowacho ni kaduoki chien. Albert Ojwang nogo wiye. Esel kalore gi report manomigi. Sani bende wacho nonro dhi tim kalore kod listi momigi mag ji mathoth mantiere kae mopogore. Geno mar japiny pod ntiere e jogi, to bende giwona dier milionde molal, bilionde molal. Idhi duoki. Aparo ni nyaka wabed kod yie matin ne institutions ma wasegero. Institutions gi wane mwagero gi, mar police, wane mwaketo gi kanyo, jogi wane mwakete office. Wang'eyo ni seche moko osebedo marach chien kacha, ka chochni kata bagni osebedo, kaka weche mokalo kaka mag Albert Ojwang gini, lakini adwa ni mondo waket yie faith marwa kuomgi ni wamigi thuolono mondo mi gitima na investigation no endo mondo waneni gino dhiro chopo kanye. Corruption manitiere kata mibadhi manitiere thurwa ka en mana gima ne ker machon ne wacho ni ochako koda to chako kodi. Iwinjo kapok wadhi kata ir jo police makoro sani ni kod case no endo ochakore gi wuon ng'ama nigi case
ene mochako ni jatelo ne un gi kes na moro ka koro wawuo ineno. So corruption no chakore koda to chakore kodi. Omiyo ka waler kaka wan wawegi kaka jopiny to jowa matiyonwa ka be nyaka bed mana biro bedo mana maler. Omiyo ananeno ni kaka weche gi osechwal negi, aneno ni mondo wamigi thuolo kendo wamigi support, waket wang'wa mondo wang'i anene to bende weche gi dhi chopo kanye. Mar ariyo, adwa duke chien matin wach mar josiasa donjo weche mag shani. Ineno ka koro dhano koro donjo matut kendo ji koro wacho ni loro osiptende ayoyaye. Josiasa joma tiji tek kabisa. Nikech iyudo ka samoro gin gi duondgi, gin ma ka giluongo TV to TV biro, giluongo radio to radio biro. Koro iyudo ka samoro an oseloro osiptenda moro kata ochika idwa gire taka gira moro tadhi wuoyo gi josiasa. Gone uru dwala ni koko kabisa o targetwa. Kendo ibro winjo kata kibro loke, kata ni o target jo Azimio, kata ni o target jo Kenya Kwanza, kata ni o target jo Manade, kata o target Oria, kata o target kabila moro. Ibro neno ka gino bro kao mkondo mopogore. Omiyo anadwa ni mondo kwa josiasa owe jo matiyo kata CS Duale mondo koro otim tije mon mi gi mar luoko wach mar shani mondo bed maler. Kik gidonje matut ahinya. Ngezi bro yudo ni ko bro donje kose biya taringo adhir jasiasa mathurwa mondo dhi okonya go koko mondo we osiptanda. Osiptal mora moyudi ni nigi mibadhi nyaka gol kendo nyaka tu kendo ke kwalo to chike mag piny maluore gi weche mag kuo nyaka lure kodi nyaka dhie do mamaki matwei to siptandi cha nyaka lor. Kendo adwa ni mondo amed kama na nyamin wacho ni kik chak iluor kendo ni kawuono ni iluongi no Onyango Hospital kiny koro ichak iyawe siptandi cha iluongi no Tieno Hospital. No, nyaka ng'i mang'ei ni ine to mano eka wadhi bedo gi gimiluongo ni universal health coverage. Nikech pinje mamoko kidhi kata Libya, kidhi kata US, iyudo ka gichula pesa madwaro kodwa to osiptal free. Idhi adhi osiptal nono teka ni ise register okumba no yino. En sani atamalo ji 44 ma Kenya ka sani osedonjo e wach mar SHA. Ka wadhire mwachopo kata atamalo 60 to giming'e Cleophas kata in sani weya okumba mamoko gi kichika okumba mar SHA. Ibro yudo ka kendo koro wanyalo thiedho maber nikech koro wasebedo gi choko moromo manyalo thiedho jo Kenya duto. Omiyo jok madonje wach mar SHA ni koro sani dwa lokore wach mar news ma koro idwa ni mondo go e koko onego we dwa le oti nikech chike ma wantiere go chike moromo ng'iyo ni to ja Kenya tiyo nango. Kata mana wach mar kanja gini kwa wach ni ok en gima yot koluong nyingo siptandi. Kik ng'ato par ni kata ni jogi ni kaka ni koro luong nying ni ginyalo minore go siptende go magichak giduogo. Ok en gima yot koluong nyingo siptandi ni no kwalo pesa mar jopiny mokete gazet ma kata kiro neno moneno nyingo siptandi ni. Ok en gima yot. Ok inyal wuoke obadhono mayot ahinya. Iwinjo. Omiyo moseketi makoro neke no dhi moyange ratiro e mbele jopiny. Ok en gima yot ahinya. Omiyo ng'ata manogo siptal thiedha maber cham mari matin thiedh kako luore kik idonje gima ne wadabilian wacho ni we ni piny orumo gi sani ma kaka idonje no endo to ena iyaka maru. Hapana. Kendo kik wabed gi paro moro ni SHA en mar kwal nikech mano ngine paro mantiere oko ka. Osiptal ido kanya osiptal mathwis moger nyaka gi kibanda nyicha ne neno North Eastern nitiere osiptal moger gi kibanda igere kibanda ni to seket SHA allowed here no nikech ji pach gi paro ni SHA en gimi yako paro no wagol e pachwa oko. Erokamano ahinya jadolo kachiel koda ka Dina koda Bilian. Aduogo bang' ka wiyo masani sare oseromo adaka mano wiyo matin kato bang' maduogo lor wach mar SHA. An gi twak machielo maduogo kar kae nyakwara Mujang bende obed kacha kod ikruok makar ne maroda penjo kar ka nien ng'ama Dareso Sakaja MCS ma Nairobi oramo ni odhi pacho gidani mondo mi odhi chiewo ko apis odhi dong' e komno koso dhi wuok to ng'ama Darese ni rese nang'o ti rese no timang'o kadipo ni MCS gi riambo. Mane gazet ma kawuono ka nyakwara Mujang kisome kawuono iwache ka ni Raila fights to rescue Sakaja o rescue Sakaja e wi ang'o
Ang'o ma Sakaja osetimo. Sigana losnwa kod Walter Nyambaga, waduogo kode bang' yweyo masani, kik ni mabor. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to isemana yude. Ramogi TV ene od jower duto te. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Niseyudo nyodo nikelo nyako chia cholokore nyaje nung'ani sandi nang'o nyako chia niliere kondo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kadhano. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyakuronga jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakuronga jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakuronga jwang' wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakuronga jwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakuronga jwang' akelo ni mana yani ngeni baka giwasani.
Tich Ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura magojong Friday supuzo wake. Sapar kidaka paga beach nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Macheni kendo nyakura Ramogi jwang' chenro mara rupinyo seduogo wantiere kodi ka achiel kachiel. Owacho ni nen yweyo mwaka osani, to ntiere ote mathoth kotene kod twak moko mabedo go ka achiel kachiel, kendo ka wamedo mana lowe aneno ote madonjo e mbui maro mag Facebook, mano kama ntiere live ukinyi makawuono mar mondo mwakale mar Thimlicho Inga Migori County ma brother Kuku George Otieno owacho ka ni oluoch pina wendwa ni endalo mane PL Lumumba ne oketi jakom mano mar anti-corruption. Kane oyango ni mibadhi momako Big Fish to en ogole apis makamano. Sani ka Duale ochako lweny mibadhi kendo osechak goe. Ere chenro magin go kaka sirkal. Ere gima gitimo mano mar konyo Duale e lweny ni. Mar ariyo, begineno mana ka lwenj mibadhi mar SHA biro mana dong gi omena ka Big Fish to dhi dong mana oko. Pinyo maduong' mantiere kar kanyo ng'ayo thuolo maduoke kanyo kapok wawuok achiel kachiel. Odongo wuod Monareyo, mano nyingi mar Facebook, wacho no yawre Cleophas kod welo duto asedonjo antiere got bondo kae, erokamano ahinya. Machielo nitiere kama wuok kuom Jason C, wacho ni oyawre Cleophas Musna Jadolo Robert Nyasona jomorono sichopo kate. Wacho ni Kenyans are angry that a body meant to protect the poor from high medical costs is already tainted by scandal. Wacho ni should we lament failed leadership in the health sector, and what alternative approach would Nyasona push? Wacho ni push in parliament. And now that is likely to be the next Moroni. Mano wach mantiere karakanya achiel kachiel. Ka Jadolo thuolo mar duoke ang' oyude. Ka ok ng'amiye thuolo mar duoke be ang' wasudi. Jadolo mano isewinjo kanyo achiel kachiel. Ruth Athio Chieng' wacho kama: mibadhi mar SHA ikelo gi top government officials. Gin e weg osuptende miluongo ni ghost hospitals go. Onge pes sirkal manyalo dhi osuptal ma ok oyangi mago otea. In fact, gin ema gin gi gope osuptende go. Ok gichip karo gichiwo omenda mano tok chieth mabende gichiwo kanyo. Aparo ni chik owinjo kel. Owacho ni chik owinjo kel matamo kata dakteche bedo gi osuptende, nikech mano e kama pesa sirkal gi yedhe jotuo lalie. Sakaja to kar aya wacho kanyo ote machielo mabede bire twak madhi bedo kwa lowo. Wacho kanyo ni Sakaja to kar somo to temo mondo mi odong to onge ni owinjo non wachne koyude gi ketho to ochik dala. Nairobi oloko mare vibandaski mago mag kanjo kila mahali nyaka gets mago mag ji.
utiyo gi MCS moko marach mano mar kunyanyasa Uganda. Owacho ni hakuna kutetea mtu this time round. Though riembe to tek kaluwore gi jok ma omakorego aluwo twakano moja inako. Weche thoth ahinya mantiere kar kae. Ang' akawo break gi kanyo wechego magote tang'eni gi thoth ahinya mabende osebedo kae ka waluwo sama ang' wachiwo twak marwa ang' warange kanyo ka walore ayanga mano kama wantiere kar kae to wiena mondo wadonje twak machielo mabende dhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel nyakoro Monge Jwang ka en sigana ma olosnwa kod Walter Nyambaga. Sakaja nitie MCS ma Nairobi kamoramo ni koro odhi dala kokalo yono mano mar thicho oko e apis mare. Wawinjane sigana molosnwa kae kod Walter Nyambaga. Maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Kagilose log tich mar County Assembly ma Nairobi, kotelegi kod MTA Marogi Sombi Sospita Gidhahu, MCS gokone gisechoko sei maromo 60, kata kamano, gidwaro ni mondo gichop sei 100, kapok gichako twak mar ko Governor Johnson Sakaja dala. We have the charges ready, more than 20 charges. 20 substantive charges against the governor. We have enough signatures. We passed the threshold in the 5th minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures. We are ready to take back the county in terms of ensuring that we have order and dignity among Nairobians. So, as members of County Assembly, we've ended up carrying the burden on behalf of the executive. And that's why we are here today, to say enough is enough. MCS gokoni gitudo Governor ma Nairobi kod ketho bura, monywando tije mokwamo, rem chiwo duoko mag barupe kata simbe machopone, chiwo chudo ne jotije mag county, chido mar alwora e boma ma Nairobi, rem bede winjruok mag dongruok, kod MCS e kind mamoko. We are not the people who do the roads. We are not the people who buy medical facilities. We are not the people who pay bursary or provide bursary. You talk about infrastructure, we have seen how the roads around Nairobi are dilapidated. We've had an executive that is unresponsive. When you do letters, no response is coming from the executive side. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized. And I think it's only fair that we demand that garbage are all collected, that all the Nairobi infrastructure is taken care of. Wikopo ni ng'ato tiyo kod MCS go mondo thich Governor Sakaja oko. Giko ni onge lwedo mopondo. Mak mana ratiro mag jodak ma Nairobi kokalo kuom MCS mage. Of now, we demand that Arthur Johnson Sakaja exit as the governor of Nairobi, and he is taken care of through an impeachment process, which we have launched now, and we are going to ensure it is a members-only driven process. It is not influenced by any private person. It is not influenced by any contractor. It is not influenced by any leadership person in the leadership. Magitimore bang malingling moko nyiedhore ni Governor Sakaja yandio rado kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kata kamano, mathoth mag romono to pod nie bomesa, gino ma MCS gokoni ok negi chik negi itgi kata matin. So if time comes and Honorable Raila Amolo Odinga feels like he has something to say, of course, he will speak. But right now, let's not ride on any speculations. And same case applies to His Excellency, the President of this nation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro Mujwangi kanyo ema ka ok en yweyo to oduogo kamano miwa penjo lwedo mane mantiere golo Sakaja e apis. Igole notimang'o. Gazeto wache ka ni irese notimang'o. Kwan mag MCS maromo 120 kod adek sani mano kaluwore kod tho mano mara Joel Munuve mano mane na MC ma Kariobangi North. Kachiel kod weche mamoko mantiere signatures mosechoki. Wacho kanyo gisechoko signatures maromo 87 kata gini koro yango ne mana 60 gi wiye. Kwan madwarore en 82. Lwet ng'ama mantiere kar ka. To dhi resi adieri koso ma pod dhe mana tho e pi. Idhi gi ng'ama yudo kamitiere Bilia. Erokamano ahinya. Aparo ni number one, wach maru impeachment ma Sakaja osebedo tossed around for the longest. Immediately mnondonji kaka governor
MCAs pok oyudo ga mana chir mar timo gimotimore kama. Waseneno ka Robert Alai for the longest osebedo kaloso kawacho mibadhi mantiere county government ma bende jopiny bende neno. Koro an gi scenarios mopogre opogre. Number one, ang'eyo maber ni kama Sakaja dhiye to onge. Even though ntiere tangible issues ma osebedo raised kod Nairobians, kod MCAs, but scenario number one, Sakaja osebedo ka chiemo kende. Koro MCAs oyudo nafas ma koro gibende ginyalo di Sakaja mondo gichiem. Mana lweny mar chiemo. Mani lweny mar chiemo, scenario number one, ma Sakaja sani ng'iyang' to gidwaro chiemo marom nadi. Bilian jomagi modenyo ka? Denyo, giseneno ka bwana, samanene jidonji county government, samanene jichamo muma. Jomagi modenyo? Joma odenyo. Wacho ni chiemo, ng'ato osebedo ka chiemo kende, jomoko ntiere oko. MCAs oseneno kaka, king'iyo kaka executive ma Sakaja role, to gin jok mako yier jo piny, gin ma giriembo mtokni madongo dongo kabisa. To MCAs maneno dhi ground bokwayo kura, to riembo premium, kanye kama lwenyo chakre. To king'iyo kata mni events mag Sakaja, nikech kipenjo osiep joma ng'eny mantiere i county assembly nene wan kodo i campaign. Madhare for example, nantiere kod MCAs adek manene achung' kodo kaka MP, to ne gichung' kaka MCAs manene odonjo kodo UDA. To mbaka ma wawinji ground maber en Sakaja chiemo, Sakaja ok Maxim, Sakaja ok respond, Sakaja ok ojali. Koro jogi oyudo chir kama mowacho ni bwana odong' higni matin. There's nothing to lose. Nyaka wadhi kod bwana ni piny. So idwa neno mani na kipindi. The next 3 weeks ibro winyo no siji orders from above, siji ang'ona go, but gibro yudo kamo osechopongi. Mano scenario number 1. Scenario number 2, nyaneno statement ma DNG MCA ma nyogolo to state issues ma jopiny osebedo kaneno. Number 1, kiwuotho kamera mora nilongo no got Sakaja, takataka ntiere kamera mora. Cartels machamo takataka go bende ng'eny ichame kabisa. King'iyo issues mago manene gintiere kodo mar basaris, nene ntiere ga basaris ma governor. To games mahero gi joge tugoni, Sakaja mohero ga games no. Last time Sakaja kod joge nene organize nikech office ntiere office maneno owacho no basaris onego bedi in national government. So Sakaja kod joge Auditor General. Sakaja kod joge nene mobilize MCAs booro gi office mar Auditor General. Okaneno Matachi i video no. Matachi joma nene dhiro office mar Auditor General. To ging'e maber ni governor osebedo ka chiemo i Nairobi County ka. Koro mano scenario number 3. And ntiere the big boys. Nairobi is very important for everyone. Nairobi a hub mar gimora mora makosa mora mitimo to podi weya apart from Sonko mnene oko survive. But aneno scenario nikech kineno the moment mane Sakaja odonjo kaka governor nong'eyo no even without these issues onyalo bedo impeach nikech nene ntiere kod MCAs matin. Sama no form government mare no kao jog baba bende majo Azimio bane no kelo i government mare as protection. Koro sani sama kuro dwa puli e card no ma I think he will reach out to Prime Minister, former Prime Minister, he'll reach out to the President. To bro ngiso ka Nairobi is very important. But kwayo mara nikech samo keto no adwa go mibadhi. Samo keto ni samantiere wach mar kuo tigoye maber. An kwayo mara ni kaka MCAs ochako diye no. Onyone anyona to kakubed nene line mar chiemo. In fact, if it was good, sisi watu wa Nairobi ndio tulipiga kura. Kama ni vizuri sana, President we record watch no, former Prime Minister we record watch no, mondo Sakaja ting salaba mare. Nikeche magie gik mosebedo kwa wayuak ni, we elect leaders, kagisedo nji positions go, to gin ng'iyo mana ka gin enrich gi. Sani kata mana nyathi matin nyalo ng'isi properties mag Sakaja i Nairobi ka. Erokamano. Akia nyathi matin nyawacho. Dina yumi nyasiemo no. Komorange achiel.
nikech wacho ni en lweny migoyo tigoye mana gi piny kendo kama itemo range en ji ariyo, jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga. Romo miwacho ni otimore chieng' tich abich, mano bedo kuom seche ma bende iwacho ni mano milieko ni romo nitie kanyo kod Sakaja kitemo mondo mi orese wi ang'o ka MCS gi bende osebedo kod paro ni chieng' Jumapil kanyo ne giloso odiochieng' manyoro ka winjogi to en pod twak ma pod bendo biro. Japiny ni kanye kwano gi duto koso gi mana jotelo mago kwano kaka gida chiemo. We awach ni Sakaja noyier gi a lot of passion kendo ji noteteae, jo Nairobi noteteae moyiere ka weche ne ng'eny kendo ne wageno ni wabro neno gik ma beyo mang'eny. To sani neno ka MCAs olokore kode, gidwaro Kiswahili wacho ni gidwaro ya macho, gidwaro mar wang' ma en ji odenyo, ji dwa pesa. To ging'eyo ni en gi kikapu mopong'. Nikech kaka comrade wacho no, jomoluore kata jok manok oyier odak e ngima moro ma gine bubble. Kaito gine bubble to ginyisore, gine bubble to gichayo nyaka joma notiyo matek ne telono. Gine bubble to advice moro ma gimiyo gavana maber manyalo miyo jo Nairobi be mor be ok ne. Koro bedo matek ne gavana kendo loopholes go miyo MCAs yudo yo mayot mar goye. Nikech nenore ni ncho opidho gi maber to sani koro maybe okomigi gima gidwaro maber. Ndalo moro ne watimo nyasi moro gi Murkomen kapok obedo e sirikal. To notimo civic education to napenje ni muwacho wach county ni. Don't you think ni MCAs bro tiyo gi blackmail ka blackmail governors? To nowacho ni I don't foresee that. The law oneno ka is very clear maji bro bedo gi tijegi on their own. There is no interference. But sani neno ka clearly kika gidwa ni mondo gikony Nairobi. Time ma wabro bedo goni kendo itere impeachment gik machal kamago mano ketho manasa. To gima gidwaro hiye makawuono ka giyudo kata within the next hour. To gidwa wero hallelujah Sakaja the whole day en pesa. Pesa oketho Nairobi, pesa oketho Gine, oketho sirikal manie gwenge. Kaito wan gi joma ok nyal timo oversight. Ni neno gik mane timore, where was it? Kericho or somewhere. Ni neno gik matimore. Gig oversight go gin mana by the way. Ji dwa pesa. Ji dwa no rwakre maber, ji dwa no riemb mtokni madongo. Onge time ma jogi oketo ni dwaro ni mondo japiny odak maber, obed gi pie ot, obed gi siwa system maber, obed gi stima e street, mago ok ging'i. Takataka ni kamora mora surely. Tisebedo governor moyier gi all that passion. Kendo ng'ama tin, okuodo wiwa, ahinya. Okuodo wiwa nikech ne wa expect a lot. Sani nyisowa ni ne uru ng'atu kakotimore. Okiyude, kigone simu okiyude, koro wabro time nang'o. Tineno ka ker gi prime minister koluonge ni dwa wuoyo kode. Maybe they're just giluonge mondo gitem nono ni ang'o matimore momiyo gigo ma jopiny dwaro ok timre. Nikech osemiye telono, ang'o momiyo gik moko ok timre. Adwa mana tieko ka wacho niya, DNG mondo ing'e ni jogi dwa mana gine manyonge. DNG ne support Sakaja nyaka nyocha.
kendo ne wero gik magitimoga kama chacha ne wero gino serious in the last 2 weeks ni olokore ni ng'ani koro villain makoro kodwa ng'ani mano nyisi ni omuom pesa ema gidwaro ero kamano iwacho ni bang' mano jadolo kod Billian ni yiere ni en mana mwekse wach malich ahinya to bende inene jadolo Robert Nyasuna ni japiny ema itugo e kwan ni duto nikech ka MCS dwa impeach governor e grounds ma bende wacho ni gin 20 kalure gor gino ma MCA Makere Robert Alaino wacho to ka be wacho ni gimanyo mana pesa mano kako ginyalo bugo ufukegi to japiny koro dong gi option mane japiny bende koro nyagolo MCS go nikech kanyo bende ti gik moko mapok girango tata ni ilose wechegi ariyogi onge chik matayo wechegi mago mag impeachment machielo ntiere ka miwacho ni gross misconduct kod abuse of office threshold nen gang'o miwacho ni ero koro kawuono Robert Nyasuna obedo jaod bura o abuse office mare i abuse yo machal nade nikech magi wacho ni e gik moko makara kotere nyim Senate Governor Mutai Makericho nogol mane weche mag technicalities niwacho na kiane kura na ogoyo machal nade MCS ok nyal defend themselves kama gintiere kata ka gichopo nyim Senate Governor mano ma Isiolo Guyo bende no chopo tijo gima embe mare kirese gi Senate en mane weche moko mane nyalo los karka jigi ochuno nyaka chop ku kama koro warange karka ni ka ono lose ewi Sakaja kaluo jogo mose bed ka osetem ga buo kata gi weche mag impeachment notingo bado Governor ma Migori to nomule mana matin ka jakom mar ODM sano ne en John Mbadi jatend migao sani ma weche mag omenda gino lal chakruok madigani nitiere weche nguti moko ma nitie siani da fecho oko rengo budugo lal bonya neno gima timore ne Sakaja kawuono ka timore e kaunti moro amora makaluka jatelo kotiyo e kind weche ko mapeji kanyo mathoth ka thuolo sana ero kamana nya Cleophas adoni mondo awach ni mokwongo Sakaja ne en governor ma ne oyier gi jopiny against all odds anyalo wacho kamano nikech inya yudo ni sirkal ma Kenya sechego ne nigi Jubilee ma inyalo paro ni mondo Sakaja oland yiero mare otieko ndalo 4 koseland mag ji te nikech ni ng'iyo ka bende Sakaja ne yudo gini adier nikech ne ok ohere kod sirkal mar odiochieng' masano ne nitiere ng'at machielo mar Jubilee ema ne idwaro ni mondo obed governor omiyo en ng'ama no donjo gi teko mar jopiny omiyo en wach malich ahinya ka onyalo bedo ni okotine jopiny to an extent makoro MCS dwa ni mondo gole nikech wechegi kaka iwacho ka gidhi e Senate idhi dwar evidence iwinjo omiyo kata wawacho ni samoro MCS dwa ni mondo ocham mit bilie lakini counts gi nyaka tergi e Senate magibed ni gin counts manyalo stand chik ineno ok onyal wuoka ok en gima inyalo wacha ni okeli ka owach ni timo gross misconduct kae to koro igoli ok en gima yot emomiyo ineno ka impeachment ji osetony mang'eny nikech iyudo ka seche moko preparation mar threshold mane wacho cha ok gichopi tiyudo ka due diligence be ok gitim maber iyudo ka a lot of technicalities kaka koro Makericho iyudo ka ok gilu channel cha maber nikech ji ni mana garaka mar golo ng'ato ok en gima yot kamano nikech seche midhi e Senate koro chalo court itiyo gi evidence and evidence nyaka bed overwhelming kendo nyaka bed ni it is beyond reasonable doubt nyaka pedhe mawach ni koro ma en gima ginene omiyo gima duong' monego wang'i en penjo mani penjo cha ni japiny ni kanye e gini Nairobi chalo nade be Nairobi ler be Nairobi nitiere pi be Nairobi nitiere hospital be Nairobi nitiere amenities monego bedi be governor tiyo mane gima onego bed ni wang'iyo maduong'. Namba 2 Sakaja onego ng'ini to dak gi MCS genade because gima nege en yor dak yani kako otiyo gi representative mag jopiny nikech mag jo Nairobi nikech iyudo ka weche manege gin weche ariyo mokwongo gik manyochopo gima ne ni president ogolo to
ene manyocho kelo joma kaogi chieng' manyocha ne jodhi State House cha tiyudo ka iyuak ne ni gigo omiyo aspirants mag MCA emodhi opogogi e kor gwenge. Mano mokwongo. Mar ariyo en wach lowo moro ma bende awinjo ni nitiere kaka nyocha yudore eka 300 koro nitie kaka idwa ng'ade matindo tindo mapiyo piyo koro idwa ng'e ni to mage weche makelo wach ka to e weche gi duto te japiny ni kanye. Kik wabed jotelo ma wang'iyore wawegi and ma dhine nyaka MCAs ma Nairobi goeko madwa golego. Kik wang'i ni iya chalo nade. Mano gimonego wang'i en ni be Sakaja tiyo ne jopiny. To ka ok oti ne jopiny, to adwa nyisi ni kata mana jakom Raila Amolo Odinga ok nyal donje e wachno. Ka en ng'at ma counts moketne ka ochopo threshold, gross misconduct, theft, whatever, gigo duto te, thuggery, murder, gigo duto te, nikech nyaparo nitiere time mano bedo kata accused ni ne girodho ji e town, jo maandamano ne organize mondo chwad ji. Ka weche go nyalo bedo ni ginyalo prove to en mana ng'ama dhi dala. Mar ariyo ni winjo ka gazet ondiko ni jakom Raila Amolo Odinga osetemo reso Sakaja. Ok apar ka en gima dier kendo ok apar ka en gima ni e public domain nikech onge kama jakom Raila Amolo Odinga osewuok e oko mowacho ni Sakaja kata kotimo makosa to we ura we. En mana niya jakom Raila Amolo Odinga en ng'ama duong' Kenya ka kendo ochalo kaka wuon piny. Ka ji wuoye wach moro kata ka koko nitie en kod ratiro mar luongogi mondo giwinjane ni to ang'o matimore. Be en wach minyalo losi. Be nitie kaka inyalo los wachno nikech election ok en gima yot. Golo gavana dhi keto Nairobi dok e yiero bang' 90 days kata nikech kaka nawinjo ka giwacho ni gigolo nyaka deputy neno be te dhi dala. Nyiso ni bang' mano speaker account bang' 90 days to ji dok e yiero. Might be an expensive affair. So it is fair ni ng'ato jakom nyalo luongogi mondo winji. Kata mana ker nyalo luongo leadership ma Nairobi mondo winji nyang' madhima. Lakini mano ok onyiso kaka jogo ndiko ni otemo reso. Because jakom kadwa reso Sakaja to dose rese. Mogole lwet mar MCS. Ng'ur mantiere kar ka ng'eni bile da medo gimoro. Ng'ur mantie mar basari ko development awards. Mai miwacho ni maliekore mondike gazet kaka wuono ni jakom Raila Odinga okono kan jok mano chope bura ni mondo mi Sakaja godo thuolo oduoke penjo ma MCS ka penjo mag basari ko development mag awards. Dipo ni magi kuom gik moko 20 ka magi manigi weight ahinya mantiere mida ariyo. Number one, nyo impeachment motion manyodhi mbele bang impeachment conversation manyodhi mbele i Senate. To pile wacho nwa wakonyo jopiny. King'iyo gino nyor yembu nkeche wach ma technicalities. But bende nyomi wana fast mar neno gik maricho matimre i Kericho County. Nikeche neno achiel kuom corruption cases mantiere mang'eny. Koro demora ka Sakaja bendo chopo nyaka Senate kanyo mondo evidences miwacho gi mondo kenu no MCS luo for their personal gains. Okiko luor mondo ochopi Senate mondo bendo defend himself. To adier sari dong 2 years to the next election or less than 2 years to next election. MCS nitiere projects manene gi chiko jopiny ni gidhi timo. To king'iyo kaka jo wabunge yandi ywak gore ga mondo wach maru development fund kodo bursaries mondo Sakaja o release. But the bottom line and impeachment gano, are you politically right or politically wrong? It doesn't matter ka issues maluwi gin madip maromnadi samakin politically right sani Sakaja in aligned kod both president kodo Azimio. So he'll probably be politically right. Ane no binde apenyo kama matach nyon tiere samajitumo press conference nikecho sebedo ken jambo ekse kabisa. Ng'eny joma ng'anyo gin jombo ekse girita majan. To aneno kwacho den adier
gik maluwo Sakaja go gin adier, lakini nyoro Raila oseluongowa bowacho no nwawere kod Sakaja, koro nwawere kod Sakaja, which should not be the case. Onyak wabedie jomwayiero bende nyalo tiyo kod wigi bang' iso an ne jopiny sama ne yiera mondo adhi atin gi. Kan jatelo monego bana tiyo kod ok ti maber, I should not take orders from someone else. To jotelo gi mawenge gi tek, to wiye gi tek. Jotelo moyier mondo ti gi wigi chako tiyo gik moko mopogore, wacho gitiyo gi igi kata gitiyo gi dhogi mathoth ahinya ka giloso, to gima japiny yiere mondo otim chako tim. Kanyo kata gikone kata ni one time to ok buoge, nikech an wacho ne an asetimo korka kora, uda natima ang'o kendo mantiere kar kae. Japiny onego rangi gi wang' mane, sani wantiere kaka wachomo yiero, to gida timo gik moko mondo ginere ka gima gin pro jopiny, gin jok matetea maslahi mag jopiny. To mano gima osebedo katimore higni 3 sani tok yiero. Ing'e ntiere number 1 iwacho mondo iyud development area mari nyaka ibed aligned kod governor. Mondo gik moko dhi ni mayom i ward mari nyaka ibed aligned kod governor. So for the time being, pod sani koro ji fight survival. Ng'eny MCAs go bende dwa dhi dala. Ng'eny bende wacho ni koro kaka ni chopo kuma nyalo chieme atiwe gira moro matin anyalo gero kod oda mar retirement, nikech ang'eyo no ka dhi duogo, nikech generally politics ani osekawo side. Ka intiere ni support governor to intiere side ma jomago kura mang'eny gin jo DCP, survival chances magitin. So the only way minyalo survive en ni ing'i kaka inyalo chiemo governor sani, yieng' sami wuok tiwuok kabisa. So onge ng'ama ga interest ma jopiny. King'iyo jogi tete kinyalo penjo the last time nene gintiere kati wards magi masani gi complain wach magu taka ginyalo bedo kata na 1 month ago. So gima timore sani kaka wacho en mana majan bang' majan idwa dhi luoke muosho moja bo bed maler kabisa gima gidhi wuotho kode kendo gigo mna mbwekse. Erokamano Dina. Gimoro kendo motimore marach ni Sakaja ne campaign a platform mar ni en a young person, en gi paro manyien, en gi dongruok, en ng'ama onyuol Nairobi, ong'eyo shida mani Nairobi, kaito donjo to koro olokore gimoro nono nikech gigo ok otim. To adwa kendo wacho niya, bedo governor kata mayor mar capital city ok yot. Ok oyot e piny duto te. Kata New York ineno kaka nitie ga tungni mang'eny ka e komno. Ineno ka there's a lot of interest, nikech interest. Kata ka is the same. You find ni cartels go ok nyier kodi, nikech ibiro e taf margi to gidwa deal kodi properly. Omiyo ka okin ng'at manigi chir to okinyal, emomiyo onegi ti gi jopiny, minyis jopiny gimitimo mondo gimi support, to okosetimo maber e yorno. Another thing en ni osebedo ka en gi a lot of PR. Ji ok dwa PR, an adwa pi, ni ka yawo tap tayudo pi, an ok adwa PR. Ni ji dhi wer, an adwa pi, an adwa ndara, adwa ni aor nyathi saa 2 otieno to stima nitie street. Adwa ni kadhi e chiro to nitie pi maluoko rech. Gik ni ji dhi dance juu ang'o, mago abrot kata wan wanyalo timo kendwa. To ok onego bed ni en waneno kodak mayom, to wato dwa ketowa gi mbugru ni wadhi manyogo pi. Ok nyalre, kata mkokoteni samoro gik ma very simple onge to entie. Omiyo ogine ogowa piny to alamo ni weche ne kik dhi marach, nikech kodhi marach to Nairobi be dhi dong gine marach, nikech we don't have time to waste. Wabro waste a lot of time ni wadhi for another election. Another thing niya, luet ji moko be nie e gini, nikech ji dwa komno, ji odich gi komno. Kata kom president ineno kaka ji odich go. Mar governor be ji odich go kamano. Omiyo nego ti, nikech omiye gimoro amora modwaro. Koro oti ne jopiny. Wacho ni tiyo ne jopiny jadolo. Amene beda kwa conclude wachno ni
ginona en ni e weche gi duto te kata seche ma MCs negotiate ka gi negotiate kata ni mondo ong'wone Sakaja kata jakom ka konye to negotiation maduong' onego bed ni odhi otine jopiny gi list ne kuonde ma development ok otimore maber mondo Nairobi obede maler. Ng'eni sani kata kiwuothe Nairobi city, you know, in the city okinyal neno miwach ni mae Sakaja nyocha okelo manyien kata mana pavements aneno kiloso pavement moro matin kamoro moluorore kamaendi osiptende manyocha ne Uhuru Kenyatta ogero through NMS ema pod nitiere. Okinyal kata ka nitiere medruok mar hospital moro kata medruok mag water project kata gima Sakaja nyalo mana hago en mana wach mar chiemo lunch mar nyithi sikul cha michulo siling 5 to gichamo lunch. Mane gima duong' minyalo neno ka owago kanyo, lakini kwayona en ni at the end of the day ka wach ni orumo to giwuoge gi resolutions moko makonyo japiny. Giwuoge ni wawuok ni koro wadok timo development e ground odok, you know, kigibeda beda gik ma personal man kosemigi pesa kata kosewuok kodgi wach kamano ni ging'won ne Sakaja to koro gima duong' en mane ging'wono ne to giweye kamano. Wang'i aneni to ere irreducible minimums in terms of development, in terms of service delivery, tiyo ne japiny e weche mag thieth, e weche mag arita kwe, e weche mag sitima kake wachono, weche mag pi, responsibility mora mar county government onego bed ni loch gwenge timo. Wang'ia ne ka nitiere solution madhi bedo e weche go eko to kik bed mana ni gin weche ma personal mag yieng'o mar ng'ato kata mar joginene. Mana kaka wadwa bila nosewacho ni mondo Sakaja dhi dala ok dhi bedo mayot. Ok en gima yot both legally to kata mana e yore mag pap. Ok en gima yot nikech onge ng'ama nyalo yie ni owe kom mar gavana ma Nairobi ni odhi dala. To bende ji are interested e komno ma serious ma ko leng'ore matin to bende mane kaka gino bai kamano. Lakini gima duong' en ni ka gitieko wachni ka wachni rumo, which is going to be like in the next 1 week or so, wachni ka rumo to rume ni japiny emo benefit. Ai na kora moge juang giweche te mantiere karaka achiel kachiel na kora moge juang mane ma mamiyo warango chenro ni ka warango joma da thi choko Gachagua sitiro ni Sakaja ndo kama nitiere karaka achiel kachiel dino wacho no kodwa PR to dwaro pi na to penjo ka ni pima dina dwaro ma jo Nairobi wacho ni en pima ne PR cha koro archa ogedwa kata kamano amwe gi kanya kora mo jo amwe thoth mantiere kata ngeni jo piny bende golo paro mopogore mantiere loko twak achano na losi gimoro mara anyuongi kata Hyacinth mantiere Homa Bay to kadhi mule sani adane mondo mwaranga ne gimoro timore Siaya manyaka to walose ywaruok kin jotelo ng'a mondo jotelo mag Siaya bet piny mondo migi losi ywaruok ewi kama onego beni daro e just Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology maidore Siaya campus kidare mondo mi space makanyo gere ang'o county headquarters gedo mane apise mane rasango gero ka gibedo matindo kosango motimore nyaka sani makori dwa ger county headquarters machielo koseteme nikech county B notime county A notime priorities gitimo e yo machal nade jo Siaya dwarango e weche machalo kamae ng'eny mane moro mantiere kar kanya kuna mnyoma bedo kae ka waluoni achiel kachiel ka to bang'a ng'wayuda ne ng'eyo ni to ywaruok ma kamae iwacho ni gin thuolo ma oganda osebedo kae karango gi achiel kachiel Billion ma county mari bende si winjo ywaruok machalo kama tekine ma jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi loso kendo chalo ng'ama ogwenyore paro kod gavana mare mano James Orengo kama onego beni tiere mbalariany no bade ma Siaya gedo mar headquarters kotenore kod gigi duto misplaced priority ni obiro kanye county okawo pache okede gik moko mathoth mantiere koso erokamano ahinya mano county mara kwanza last weekend nantiere county mara kan kod party leader mara Honorable David Ochieng to king'iyo lweny mantiere Siaya jo Siaya ing'eno Siaya osebedo kan chien kabisa many times kata kwa dhi mkutano kwa romo kod jopiny tineno ka jo Siaya wacho ni wadwaro mondo wabedi kaka Homa Bay osebedo kan okang'ene en PR lakini osebedo ka jo Siaya gombo bedo kaka Homa Bay to chon ne jo Homa Bay gombo ga bedo kaka Siaya koro leadership ma the first 10 years nene wa aino no
Koro sani josiaya ose wangegi oyawre, alafu to bende ng'eny joma ntiere telo sani gin joma tindo are exposed. Ok gin joma beta piny rito kaka piny dhie kaka ji dhiyo. To kineno maber bende leadership ma Siaya kosebedo katiyo kod other leaders. For the first 10 years, governor ne timo mare, to MPs bende timo margi. Bani sani osechopo kama koro MPs realize ni mondo one need collective responsibility mondo yaka Siaya marwa ni bendo bedi kaka pinje counties mamoko. To kanye minene nikeche king'iyo headquarter ma Siaya entiere e constituency mar Atandi. To king'iyo kinyalo pimo kata mana Siaya town ma headquarter marwa mar county kod Bondo town. Pogruok Bondo town nitiere nyaka streets. Siaya chala kod chiro mar Abedo. Adier, to mane momiyo jomatindo leaders mayang ma Siaya osewachonu okwanyal bedo ka Siaya headquarter marwa to chal kaka chiro mar Abedo. Priorities magwa tin. Samini gweng tinde iwacho manano Siaya tinde en mana kara Jawa. Jotelo ma Siaya urito mana winjo na Jawa ywak kanye te magidhi to the watch ma development to thin. Koro ywak mare en kamani. Nyaneno ka president nyoro dhi Siaya. To amor kasa ni leaders magwa stand out. Honorable David Ochieng osebedo ka stand out to call out leaders kan gik moko kudhi maber. Waneno ka Honorable Atandi, even though gintiere the same party kod Governor Orengo, o call him out. Nikeche sama ntiere university institutions ge mamiyoga cities bedo active. Nono to koromo saa achiel to nyaka jawapiko se ate onge ng'at mantiere town. To kantiere institution to ayago luoro piny dibedi kata kod kar matho moro matin magawa mag ka chiemo ok lor sa 12 sama jotich ma i town ose so I support to emomiyo bende ineno Nairobi ineno Bondo ninima Jaramogi Oginga Odinga university man kanyono osebedo ka streets ntiere ji atakati wuoth mana siasa auchiel mutino to dhido ka ji wuotho. Koro kwayo marwa eno we want progressive development in Siaya. To amor sana ka leaders are standing out. Nyaneno ka bende president bende o promise gik moko mopogre manyalo mi Siaya dhi mbele. Okwadwa bedo nu the next 10 years kuma Siaya ntiere machal kaka bede ma pod Siaya ntiere. Wadwa no Siaya bende ma gik moko dhi maber. Koro ywak ma gorok ma ji gore Siaya no ok en gorok mar siasa. En gorok mar development. Tatandi bende dwaro nu en samotieko mare to neno ka Siaya manene en MP makanyono. En Siaya madiwachi na ja Siaya an MP malego ma Siaya bende ntiere iye. Koro wan kaka jo chama mar MDG through leadership man David Ochieng wasebedo kwa ng'eyo gik madhi mbele Siaya. To ka governor osebedo mticho hinge, to we look for another young person who are willing and ready to take Siaya to the next level. Erokamano. Iwacho ni alego ma Siaya ni iye. Siaya malego ni iye. Mano kama Atandi nitiere kar kanyo. Iwacho ni siasa mar dongruok koso dondruok. Kimineno kar ka gima timore kaunti ma Siaya. Siasa mane nitie ne en mar dondruok. To sani tachako neno ka siasa mar dongruok dwa bedo. Nikech kata sa dongruok no to nitie ga tungni. To en tungni manigi purpose, ok en tungni moro mani goya ng'ato kaito onge gima timore. Omiyo adwa gine iye gi comrade ni sama colleges go biro to the town becomes a college town. You'll need hostels, you'll need markets, ibro need gik mang'eny mabro miyo dongruok bedo. Kendo konego bed ni waluoro dongruok. I hope ni ne waseweyo paro mani dongruok bro miyo inego ng'ato kuondego. Nikech sani kidhi dala to ji nigi dongruok. Kidhi Nyakach to en town.
Omiyo I sympathize kodu kapod un gine. Un pod county maru nigi problems. Aneno ga picha moro miketo ni akia ni en Siaya kata en Homa Bay, but aparo ni en Siaya ka roundabout en gima kata ndiga ok nyal gine. Omiyo to mago joma wach ni osomo. Akia ni ang'o matimore gi joma osomo koyudo nafas mar telo. Nikech gilokore aloka joma koro kia gik magitimo. Omiyo an amor ahinya ni ker nchodhi. Aneno ka gavana nchodhi kanyo. Jotelo moko be ne ni kanyo kendo giwuoyo maber. Gavana nche wanyiso ni ang'o momiyo chal ka gima odwa goyo broad based. Taparo ni sani wang'eyo neno makoro ene broad based tir. Omiyo nyako make sure ni Siaya be bro bedo kaka Maing kata Homa Bay. Ano ka Siaya adwa na wuo ka ng'ama ni oko wang'iyo gi oko gimonego bed ni watimo development marwa Cleophas en ni nyaka wabed gi long term plan, nyaka wabed gi kata mana development mag town, nyaka wabed gi blueprint moro ma long term kata mana 10 to 20 years to come, kata 30 years kata 40 years wabed gi plan. Chon niluongo gi ni town plan, town development plans onego bed ni intiere in place. Kobedo kamano to koro siasa ok donje, koro ing'e to Siaya ni endi kata Kisumu town endi ere kaka wadwa ni mondo bedi in the next 100 years onego chal nade. Universities wa bro bedo ka nyocha neno devolution conference ma nyocha timore Homa Bay. Nyocha Homa Bay oseloso plan mar city ma Homa Bay mo ket en gimo osechwe moket kanyo. Omiyo ng'ata ma koro dwa timo development koro refer to that plan. Kidwa gero university to refer to that plan mondo kik wabed gi wastage. Miro ni koro less than 10 years ago eka ncha wagero county headquarters Siaya moketi koro idwa muke ichak idhi gere kama chielo mondo koro university odonji. Donge neno kama no waste mar resources. Omiyo ma obed funzo kata lesson ne developers mag cities mom kata jotelo mag loch gwenge kata mag kuonde wa jotendwa mag gwenge wabed gi plan mabor kabisa minyalo neno ni okay koro thurwa ka emano. For example king'iyo kata Nairobi ineno kaka JKI inyalo wacho ni to land maduong' man kani ok gole mondo at least ogere kata udi tiwacho na pana wang'iyo 100 years to come wabro bedo gi airport kama lich mapok odwaro yudi man gi terminals mang'eny. Omiyo en oweyo beda kamano. Wabed gi plan kata mana Siaya kata Kisumu wawach ni mae plandwa in the coming 50 years to come. Mae kama university wabro bete, mae konde magwa mag dak bro bete, mae kuma offices wabro bete. Kwa timo kamano to kwa bibedo gi tungni mani koro sani iwacho ni nyaka koro go county headquarters piny mondo ger university. Nonego beni waseneno chon ni to university wan Siaya ka wabro gero university wakanye. University tiere ga already. Yes. The issue man tiere no nene koro county government dwaro mondo o move county headquarters kama university ngatiere. Mondo koro nkeche university man tiere Siaya sani en satellite university ma Jaramogi Odinga. Koro mondo duok students gi odog bondo ma headquarters ntiere mondo land man tiere ma university ngatiere no mondo bed county headquarters. Exactly. Your priorities again upside down. And that is what I'm saying. Land man also be segregated for universities. Obededa Mary University. Mo watching ma county headquarters be obededa county. What we need to go back to gimone gwadoge and planning mar our towns and our cities. Neno kata Homa Bay, neno ka initially idoka ginene headquarters na mwalo kon. Osegolo tere malo. Plan moro nyaka bede mondo ngi kaka mbele bro bede. Kera ngogi kama gintiere kanja dolo kachel kuda kadina kod billion. Ma oken tulo mokwongo. TDC bere no golo tere kama chielo. Kamo tere ge access mar ndara. Oken moro mi dawacho ne moro mayot. Consider kacha ko kandaro logi bange kama gintiere. Omi paro machal nade. Dina nikech kae janeno machielo wacho ni Siaya pod ni kod dondruok jalup gavana tiyo kanye mana chiel kuom gigi to gigi by the time makoro MP Malego Usonga wuok oko jaod bura ma Ugenya wuok oko mondo mi osiem gigo matimore Marache county ineno gi kagi jok mabedo jasik county kata jasik governor jogo nego bed ni gaputu mo nikech wane county ma Homa Bay kuom ranyisi
Gavana Gitiyo jaluongo kanyakla. jood bura kate. Ka devolution conference biro, jogi loso kumoro achiel. Kata motelo ne jatend piny Kenya dhi Siaya chieng' manyocha. Beno gima chal kamano kano timre. Gavana orado gi jogi mondo girani one interest robo kaka jo Siaya magi moda chwalo kar kae. Beno mi paro moro ni remoro nitie. Kar kae kaka itudruok nitie kind MPs, jood bura gi kod teno mag counties. Koso gi national government gi county kae ma pogruok nitie. Dongruok to biro mana ka ji owinjore. To kako wacho no, osebedo shida nikech winjruok ne onge. In fact, naneno deputy governor ma Siaya kamoro e interview ko wacho ni eno kode onyalo wuok. To kowuok to wuok nyaka gi governor. Owuok ji ariyo. Eno kodeo. To nowache ka mite dhoge ka gima odwa mana ni giwuogi. Koro you wonder how they work. Gima nyalo wacho ni gik manowacho ni nyaka wabed gi plans, county integrated plans ko. Maneno kitimo all the time e counties, kata Nairobi nche watimo. Gigo ikawa tiketo e kaba. Ok gitine jopiny. Kaito group moro be biro timo kamano. Ok onego bed kamano. Kwani counties gidongwan gi professionals. Monego bed ni ingeni professionals konyo ji neno gik mabiro 5 to 10 years. Ok nyal bedo ni sani kendo gidwa muko gino. Emomiyo anyisi ni weche mibadhi otudore kuonde mang'eny ei oganda nikech kimuko kanyo to nyaka ang' gere. Kigere to nyaka ang' contractor bedi. Ng'at makelo simiti en ng'amago e gik ma ji odich go. Emomiyo problem nitie. Ji onego bed ni ok they reinvent the wheel. If in fact ananeno niya, ni nonego bed ni 15 years down the line, nonego bed ni sani dikoro wan gi a standard office ma standard mar county. Machalre all counties. You get? Ma professionals osegoro mong'eyo ni mae bro tiyo in all the counties. Kaito watch gero office no rumo. Manera sango gero kosa. To ka sani pod koso nonge plana. Emanyisi ni wacho omenda okelo shida ne Ja-Kenya. Nikech Ja-Kenya eno kong'i ni odwa loso, eno ng'iyo ni kamuko ndara bathe kae donga nyalo chaka yudo gima ne ber. Dongi neno kata e town kae, imuko ndara pile. Ipenjore ni ang'o ma ji manyo, noseket kabro, ichaki muko. Nikech ji manyo yo magiloso go pesa, ma ok ber. Ero kamano bila kwa tiyo kar kangi loro. An mar number 1 mokwongo eno wawacho gigi tete Siaya ntiere gimiluongo ni failed leadership. Nikech king'iyo governor kata natiyo kod jalop mare osebedo problem. To king'iyo ndalo mnene iyiero executive Siaya mnene ntiere i studio kani kanwa highlight Siaya man joma tiyo ma gin CCs ma Siaya county. En mana professor, doctor, ngano oting'o jok ma riekte. To ka governor ok nyal tiyo, nyalo make use mar professionals man kodo i body mare joma riek kabisa. To mano ok wanyal laumo ng'ato, walamo mana leadership. To bende adiera chopo kama koro the first 2 terms in what test ga wach mar devolution. Aparo no sani wasechopo okang' monego bed ni devolution work for us. If it's not working for us, let's change. Nikech mani ena fast kende mwan kodo mar development. Development mo ki national government en 50-50. Onyalo chopo to konyalo chopo. Lakini development mo wok i county ma through devolution onego bed ni work for us. Koro kwayo mare no if devolution is not working for us, if the leadership is not working for us, or jotendwa mi wana fast mondo wayier jok manyalo tiyo, jok mantiere kod track records mag development. Pero kama na yenya weche thoth nyaka kuom joma mantiere kar kae. Tani wada tieko twage ka donda ka chel kene to musadek onego beno wuok. To tegi gik moko motimore otieno ma piny ogodo kawuono nyaka okinyi ma kawuono. Ma dani mondo mi walose achiel kachiel. Wach mondonjonwa kar kae e sikundi ya wuoi mano mar Oti guys, inyalo ng'eno Otieno yo mayudore county ma Kisumu. Japuonjre achiel ohinyore kendo mwandu mathoth owang'.
e masira mar mach mano momuocho otieno manyoro e kar nindo mano mar jopuonjre ma sikund sekondar ma otieno yo mano odiochieng'no manyoro kendo piny iwacho ni ma achiel kuomgi. Wach machielo modonjo kendo ni skul mano mar yawuoyi ma Nyabondo high school okinyi ma kawuono bende mach omuoch kendo mwandu kacha okethre. Diponi wachako nenogi kama masiche mago mag mach duogo e sikunde wane tam mar adek matam mano tim transfer ne principals mathoth ahinya. Diponi mae gik moko mantiere kar kae achiel kachiel mabedo ka warakorego mana paro kod ote minyalo orne jonyuol kachiel koda ka jopuonj nikech moko kuom gi dhi bedo ka idwoko dala jopuonj moko bende neno chenro kinyi ma kawuono. Achako kod wacho ni kaunti ma Kisumu ka jadolo achako dikato bang'a winj pach dina tatie kod Biliano Jiwa kama ne mabedo wach maromo gi to wache sani kwa tiyo. Mokwongo atimo mos mang'eny ne students kata gi parents gi community mar Otieno yo moyudo masira mar mach machalo kamano endo. To kaka wang'eyo ni tam mar adek nitiere ga gimiluongo ni exam phobia, luoro mar timo penj mamiyo ji bedo gi nyithindo bedo gi anxiety kata paro mobuok gi luoro mang'eny mar timo penj makelo weche mag wang'o sikul kata mirima gich machalo kama gich waneno ga kapile kochiko ka jochiko tatam ne jochiko dhi timo penj tiyudo ka wang' mag sikul kata tulo matindo tindo bedo. Omiyo sirkal onego gi through Ministry of Education ong'i ane kaka johocho nyalo bedo mang'eny e sikunde gi eki ka ihoyo nyithindo madhi timo penj kinyisogi ni penj mar klas 12 ok e giko mar ngima kata yudo matin kata yudo mang'eny ok e giko mar ngima dhi adhiya kaka iikori no nyaka los kodgi. Mar ariyo en loko mar principals bende dakika mogik ka nyithindo dhi timo penj kelo kiondko mang'eny. Omiyo Ministry of Education nyaka ng'i ane ni to ere kaka gi handle skunde especially sama ji dhi timo penj nikech samoro usebedo gi principal ni un gi kwandu kaka usego kwandu kaka udhi kalo penj ka tipo profigulo nu principal no endo to en mana en gi paro matut kaka penj dhi kal kata kaka idhi tieg nyithindo up to dakika mogik mar timo penj. Ok adwa wacho ni kaka idhi kwal penj lakini adwa wacho ni preparation iyudo kaka osewuotho gi nyithindo nyaka dakika mogik kaeto seche go mitime na igole miyo kihondko gi paro maricho bedo manyalo kelo masira. Erokamano jadolo. Adwa mana wacho kaka wacho ni nyaka jopuonj ho nyithindo nikech ndalo masani nitie weche mang'eny ma nyithindo be go through kuonde ma giaye. Ngima ok yot ne nyithindo to ngima ok yot ne jopuonj be nikech jopuonj be nigi issues ma gidil go. Omiyo department mar counseling and mental wellness aparo ni nyaka bed strengthened all schools mondo obed gima ongoing kaka voter registration gimitimo throughout the year ka gibiro dala be parents gi kanisni be jodolo be timo tich mar hoyo chuny nikech gima timore ni ok otimre mana Kenya kae kata loka ineno ka nyithindo gin koro gikawo magina to gishoot go ng'ato. Omiyo nitie ichwang' mang'eny nitie mirima mang'eny to mago wanyalo mana loko ka ji wuoyo kendo ji hoyore. To adwa ni mondo ago mos ne skul mar Otieno yo mani Kisumu County kaito Nyabondo to ni dalawa ago mos ahinya. Mara chuok mokwongo en mana mos ne jonyuol ing'eyo no effect maro ka skul owang' affect jonyuol kabisa to bende waneno ka bende sani wach nwang' ma yuto bende piny kabisa. Namba 2 bende dhi affect preparation margi nikech penj bende nitiere machiegni to gima nyalo kwayo en mana no generation marwa nopogre wan ichwadowa wan ne waluwo chike to generation masani aparo no mano bende gimonego binwa revise kaka wa approach gin jok ma dwaro mondo winji e side margi to ng'eny gi skunde wacho ganu mago en kaka imiye ji discipline
instill discipline, but generation masani ok en generation minyalo chung kodo ni instill discipline. En generation madwaro no mondo have conversation. Koro I hope no mondo gi kiko spread sana, wane kaka wanyalo introduce mano mondo jo puonjre bende owinjie pachgi kaka dwaro, kech mane gima gidwaro. Otherwise ging'iyo gi rebel, to ka gi rebel extreme emomi waneno kama ego liel. Erokamano. Agone erokamano nya Biliano Jiwa kachal koda na gai koda jadolo Robert Nyasuna kubiro kodwa okinyi makawono kawarango chal mar piny Kenya kendo warange konde mopogore opogore weche siasa mag thieth kod mago bende mag somo mwatiyo kodo okinyi makawuono nyakoro mojang kanyo makelo e giko mar chendo wacho ni wadwaro siasa mag dongruok mok mag dondruok. Gima timore siajo sia obed piny to los telo margi makare conference matimore county Siaya otimore mana ka telo en telo makare kendo kinyi makawuono nyakoro mogijwang kanyo medane mondo miwa makego ni mar twak mabiro kotere kod higa achiel mar broad base osechalo nade. Higa achiel mar broad base ni makoro korumo ne papero Sakaja da gole apis berne gi rachne gin mage aweye lweta Joyce Oduor madhi bedo kaka twak makamane mbakoromo mathoth nitiere ma ibedo kiyode mbui mago mag Ramogi TV, Facebook, YouTube kod mano mar X yudo wakacha Ramogi TV to ibedo kod ng'eyo weche manyien matuch mabiro nwa ka wuok e konde mopogore opogore. Erokamano ni janeno kuom oro message kod message duto mabende oro ma wasomo kwa somo Joyce Oduor donjo godo e chenro mara mbakoromo. Dakika osekalo 6 tok sadek mar okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokew nyaka sango wabed kod weche makare kimedo neno Ramogi TV.